Machiegni kendo ji ang'wen oyudo hinyruok kaluore gi monj manotim gi jokuoye mag jamni e gwenge ma Lolmongo e sub-kaonti ma West Samburu. Apisa moro machon mar jolweny en achiel kuom ji ang'wen manoyudo hinyruok e kinde monj makamano. Wachore ni jokuoyego ne otimo monj makamano kendo lal kod jamni ma kwan gi pod ok oyangi. Apisa mag obila madhi nyime kod timo apedha e gwengego ne orakore kodgi kendo duoko kwe. Magi timore e kinde ma jotend lweny Francis Ogola bende otimo limbe e kaonti onogono mar neno chal mar arita kwe. Wakati sisi sasa tumesimamisha watu kuuliza nyinyi ni kina nani, zidi mapundi tunatoka area ya hiyo center ya Lolmongo. Sasa hiyo tu watu wakaanza kuvamia hizi na marisasi. Wanakimbia sasa kushika hiyo ng'ombe na mbuzi. Akawa sasa hao ma-KPR yetu walikuwa tu hapo karibu hakuwa mbali. Kwanza napinduka kukimbia kidogo ndio nikapigwa risasi. Nikapigwa risasi hapa nyuma. Two were admitted and one was attended as an outpatient, and the other patient was attended at Losuk Health Center. The two that were admitted, they were taken to theater, and the wounds were cleaned. That is, surgical debridement was done, and they're in stable condition.